Migawo mar thieth e pacho ka sani koro nyiso luoro kaluwore gi medruok mar kwan rowere matiyo gi ndawa kod gik milosogo ndawa e pacho ka. Maeri timore seche ma nonro yango ni rowere kod jopuonjre mag mbalariany odonje tiyo gi ndawa asasa. Kanolos e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono e ikruok mar odiechieng' ndawa mabiro timore Uasin Gishu Ngesoni, jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni owacho ni gibiro kawo ndamo mager mar chik ne jogo mauso ndawa mageto jopuonjre kod kuonde mbalariany ka rowere kokalo kuom medo ndhadhu e gige ndawago. Mudhoni wacho ni moko kuom jouso odonje ohala ma leses magi ok opuodho ka girwako gige ndawa ma ok opuodhi kowuok e pinje maoko. We are asking the parents and telling them that they are very key stakeholders, that they must help us. We must work together so that we are able to help the future generation, and especially in the reduction of tobacco use and nicotine use in this country. We have seen many times that we approve products and we give license to merchants who are bringing these products into the country, and thereafter they bring a different product which has content that is more dangerous to the use to Kenyans and many other. Therefore, we want to warn the tobacco industry that we are going to continue with the crackdown. We are going to continue closing those shops